Ni chenro duto mag kambi mar posta e pachoka chung kawuono ka jotich maromo 2,500 counties no bago ng'anyo. Jotijego ywak ni kambino kidek podho kaluwore kod midhiero mathoth mokwake. Maduong' mag ywago en osachgi masani oselewo kuom thuolo mar dweche 5 kendo pod kwanore. Riwruok matudruok mar jotich mag kambi mar posta nogolo ote juma mokalo kagiwacho ni kambino kidek podho kaluwore kod achiedh nade mathoth mokwake. Jagoro mar kambino osebede migepe mopogore mag piny owacho kuom rem chudo ne chenro kod mwandu mag yudo kowuok kuom posta. Jotich makwan gi ohewo 2,500 mawuok e gwenge mopogore opogore nochopo kare singone kane gibago ng'anyo ka gikwedo lewo mar osachgi kuom thuolo mar dweche 5. Wanindo ket gi nyithinde udi kaka wachul school fees onge gimora mora menyalo kete mesa. Konywa uru sirikal. Wanafikiria watoto wetu wanaenda shule na nini? Hakuna chochote tuko nacho, tunabaki hoi hoi. Nyumba zimefungwa, watu wamekaa nje. Watu wengi wetu ni wale wako na pressure kwa ajili ya mshahara. Wengine hawako kwa ofisi. Wengi wamekufa kwa ajili ya stress. Jotijego ywak ni kata mana pension ok gibi yudo kaluwore ni okosebed kichulo omenda gi magaeri. Pensions, when we retire, our money is not there. The postal corporation is not remitting our statutory deductions to the banks. Jotich wacho ni gisetemo chopo ir jotendgi mak mana osebed ka ibuogogi ni gin ok onego ging'any. They wrote us a very threatening letter telling us that we are essential workers. We are not supposed to strike. So if we are essential workers, why are we not being paid for our essential services? The other thing, are essential workers not supposed to eat? Are essential workers not supposed to pay their bills? Mokuom bede migepe mag piny owacho korese kuom midhiero mag posta kaluwore ni ok gisebedo ka gichulo chenro ma ichiwonegi kod kambini. We did job for IEBC. Election materials zote we supplied from A to Z. Ballot papers, everything for IEBC. In the last general elections, we supplied countrywide. And we did a wonderful job. There was no failure anywhere. The elections were successful. President akachaguliwa, my MPs wakachaguliwa, kila mtu wakachaguliwa, but immediately after wameingia office, they've forgotten us. By the Republic of Kenya, our president, Dr. William Samoei Ruto, kodu PS Mamarwa, jaduong' walo, pari ur posta, goe wang'uma muol kuom posta, wachandre kaka jotich. Wachandre kaka jomondiki okinyi kokinyi dhi tich pesa onge. Jotich mag posta koro nyono kar tiendgi ni ok gibidok e tich nyaka chieng' chulgi.